mar thieth mar SHIF mantiere e bwo SHA. Al abich machiegni, Ibaga ne twak kodwa kaachiel kaachiel kod jopiny mantiere e kaunti ma Homa Bay. Cleophas Ruoch, erokamano wawinji kwabiro achiel kachiel e chuny boma ma Homa Bay kaendi kama wabago twak kod moko kuom jopiny wach okumba manyien mar thieth ka wang'eyo ni odiochieng' ma kawuono wach mar NHIF kata NHIF ma oganda jo Kenya osebedo ka tiyogo ka giyudo chenro mag thieth e ute thieth mopogore mag piny owacho kaachiel kod moko mag piny owacho e pacho kaendi no orumo kendo ok chak tich ok chak tiyo ayanga e ute thieth mopogore e pacho kaendi kochakre odiochieng' ma kawuono kaluwore kod chako ayanga manyien mar okumba manyien mar thieth ma bende ong'ere ni Social Health Insurance Fund ma bende nitie bwo bwo Social Health Authority kendo warago mbaka kod jopiny kae mondo wanyis ni to bende giseluwo chike ma migawo ma sirkal dwaro mondo mi oluw mondo mi ng'ato ondikre e bwo okumba manyien mar thieth no endo kaluwore ni wach mar thieth kokalo kuom okumba mar thieth mar National Insurance Fund kata NHIF ma oganda jo Kenya osebedo ka tiyogo chakre odiochieng' ma kawuono koro ok bi chako tiyo ka idwa ni mondo mi oganda jo Kenya ondikre e bwo okumba manyien mar thieth mondo mi giyud chenro mag thieth mopogore e ute thieth mag piny owacho kaachiel kod mago mok ji giwegi. Odiochieng' ma kawuono an morna mar bedo e twak kaachiel kod moko kuom jopiny e kaunti ma Homa Bay kandi mondo ginyiswa ni to bende giseketo kata gisendikore kaka jok ndikore mondo mi gichak thieth e okumba mar thieth manyien endo to gin pek mage ma gineno e bwo ndikruok e chenro ma kamano kopo ni gisendikore. Ibiro chako gi nyingi tinyiswa ni kaka achiel kuom jopiny kata jodak ma Homa Bay kaendi wach mar tiyo kod okumba mar thieth mar NHIF oserumo kendo odiochieng' ma kawuono ichako thieth kod okumba manyien okumba mar thieth manyien. Kaka achiel kuom jopiny be isendikori e okumba mar thieth ni to gin midhiero mage mineno ka samoro mako chenro mar ndikruok e okumba mar thieth mar Social Health Authority ma sani koro piny Kenya dwaro ni mondo mi ji ondikre e okumba manyien mar thieth niendi. Gi nyinga iluonga ni Jack Nyambega. An achiel kuom jodak mae Homa Bay kendo jakom mar johala. Wach mar golo NHIF odiochieng' ma kawuono ni akwede e okang' mamalo nikech gima iluongo ni SHA ni pok otimne public participation. Wan kaka jomodak e Homa Bay ka pok waneno chieng' mar jogo ma iluongo ni team mowuok e ofis SHA no kobiro puonjo jowa kata nyiso jowa gimoro amora about SHA. To sani ginyisowa ni ugolo gi ugolo NHIF. To NHIF osebedo ka konyowa kaka jogo ma yuto gi tin nikech wachulo mana 500 abicha to ka wadhi kacha cha to ithiedhowa gi NHIF. To koro ka ugole kawuono ka jo Kenya ma gin milion 55 jo Kenya 1 point, only 1.9 ema awinjo kiwacho ni oseregister. Koro in short ma udwa keto jo Kenya e chandruok. We are against it and wadwa ni omiwa more time. We need more time kaka jodak ma Homa Bay and we need more time as Kenyans mondo wang'e more about SHA. As, gik sani to wakia what the SHA mean and we are not registered. Even myself I'm not registered. Koro pek mane ma in go mondo mi en pek mane mineno ka nitiere e wach mar timo registration manyien okumba mar thieth manyien kiweyo wach mar kaka NHIF osebedo ka tiyo kaka in achiel kuom jopiny ere kama ineno ka pek nitiere e ndikruok mar okumba manyien mar thieth ni? Pek ma wan go en ni pod wakia gima SHA en. Ok inyal register e gima ikia. We want public participation to be done first. Wadwa ni otimnwa public participation mondi eka wa register e SHA. We don't know, wakia SHA. Koro kuong unyiswa ni SHA en ang'o eka wa register. Kapok adhi ir ng'ama chielo an gi penjo achiel manyalo penji. Wang'eyo ni sani NHIF ok dhi tiyo to iwacho ni pok register okumba mar thieth manyien ma sirkal dwaro ni mondo mi jo Kenya ochakre ndikore odiochieng' ma kawuono endi. En bende ka ma nyalo rocho chenro magi mar yudo thieth gi jogeni mosebedo ka yudo thieth e bwo okumba mar thieth machon mar NHIF ma sani koro osewe tich e pacho ka dikoni okumba mar thieth mar SHA ma sani koro sirkal dwaro ni mondo ji ondikre go kipok indikori nikech iwacho ni pok ong'isu malong'o ni to gin okenge mage onego bed ni ikawo mondo mi ng'ato ondikre e okumba mar thieth manyien. Bineno ka ma nyalo rocho chenro mar yudo thieth magi mari kaachiel kod mar familia mari nikech usebedo kutiyo gi NHIF to sani koro NHIF ok oyiene mondo ja Kenya moro amora otigo e ute thieth mag piny owacho kaachiel kod ute thieth mamoko ma bende ji osebedo ka yudo konyruok mag thieth. En adier ni sirikal dhi rocho ratichwa kaka jopiny ka gigolo wach NHIF ni. Ma kende e yo mane konyowa e yore thieth. Ka giwacho ni ging'ade sani to wan kaka jopiny wadhi chandore. Wadhi bedo gi chandruok. And wawacho ni kik gigol NHIF mondi nikech mane kama ne wase register to pok wa register SHA. Koro sani ka gimoro timore na sani kaka an ng'ama pok o register ni. Nyiso ni koro kadhi yudo thieth nikech oseng'ad NHIF. We are not happy about it. Wakwayo government ni mondo owe NHIF odhi omed otim dhi mbele mondi kapod wa register mos mos e SHA. Ka ginyisowa ga be wang'e mang'eny about SHA. Erokamano ahinya. In be achiel kuom jodak ma Homa Bay kae chakane gi nyingi ting'iswa ni bende isendikori e okumba mar thieth manyien ma sani koro sirkal dwaro ni mondo jo-Kenya ondikre ni to bende ineno ka kisendikori ineno ka chenro ni yot machalo nade kata opek machalo nade manyalo tamo oganda jo-Kenya ndikore ka koro wach mar thieth kod NHIF norumo odiochieng' manyoro kendo kawuono wach mar thieth manyien mar SHA chakore ayanga e piny Kenya ka. Erokamano bwana Abich. Gi nyinga iluonga ni Polycarp Otieno, ajadak e boma mar Homa Bay. Eh, adwa wacho ni an kaka an, I'm yet to register as a SHIF, Social Health Insurance Fund member. But actually wagombo ni sirikal otem timo publicity mang'eny mondo jopiny ong'e gima SHIF en. And another thing, kwang'iyo pogruok to wayudo ka NHIF gi SHIF pogruok nitie nikech en ibiro yudo ka pesa mare michulo en gima dhi cover jopiny nyaka ma dwaro nweng'o gi tin. Koro it's a good thing somehow. The problem is gi government wani be wanyalo trust sirikandwa nikech king'iyo miradi te ma gisetimo onge madhi through. And wan kaka jopiny wa feel ni ma dhi bedo another crime scene. And ung'eyo ni ker marwa riambo to riambo pile to riambo kotit. Koro ng'eyo ni gik gimo enroll ni be gima dhi konyo jo Kenya gadieri. Koso en aena ma en gimoro ma koro en gimo midwa kotgo jo Kenya. So mano e gik worries machandowa kaka jopiny kendo emomiyo joma ng'eny pok o register as a SHIF member. E kaka in achiel kuom jopiny iwacho ni pok sirikal oketo puonj malong'o ne jopiny e wi okenge monego bed ni gikawo mar ndikruok kaka members mag SHIF miwacho niendi. To in kaka achiel kuom jopiny, ere pek mineno mondo mi indikri kaluwore kod okenge ma sirikal wacho ni onego bed ni iluwo e kokalo e yor simo kaachiel kod mbui mondo mi ng'ato ondikre kaka okumba manyien mar thieth ma sani ka osegol mar NHIF ni? Ing'e mokwongo wapenjre sana gimomiyo ni inyalo gol NHIF. Actually wa feel kaka jopiny ang'o mono gi gima ber e SHIF ni ne gikete NHIF mondo gi implement gik mabeyo gi duto rather than chako kendo manyien. Kwani sirikal ni dwa bedo ni ng'ato ka ng'ato kodonjo to ketho mano gik manoseyudo to oloso mare, ketho gik manoseloso manoselosi to oloso mare. So gik machandowa nyaka gitim publicity mondo jopiny ong'e gima SHIF ni en. Yeah, nikech otimo gik mabeyo according to kaka giwacho otimo gik mabeyo. Our worry is ni sirikal marwa motelne gi William Ruto riambo to riambo pile kendo mano e kite. Koro ng'eyo ni gimokelo ni be gima ber manyalo konyo jopiny. Erokamano. Erokamano ahinya Polycarp kuom paro machalo kamano. Chak ni gi nyingi ting'iso ni kaka achiel kuom jodak ma Homa Bay kaendi bende isendikori e bwo okumba manyien mar thieth ma sani koro sirkal dwaro ni mondo mi jo-Kenya ondikre ka ogol kigolo mar NHIF ma bende osebedo ka konyo ji e weche mag thieth e ute mag thieth mag piny owacho kaachiel kod mag ji giwegi e pacho kaendi. Erokamano gi nyinga iluonga ni Isaiah Ogola, ajadak ma Homa Bay ka. Wach mar NHIF mane igolonwa kawuono ni iterowa e SHA ni, ok ane ka en gima an kaka an jadak ma Homa Bay ayiego. Gimomiyo ayie, ok ayie kode en ni sirikal mar Kenya kaka wasang'eye ni en sirikal marokni mana kaka paka maweyo wang' dhoot maduong' to kalo gi e dirisa. Koro magi gik mosebedo ka hinyowa ma kaka an ok ayie gi wachni. Kang'iyo wach mar NHIF cha, kata NHIF no itself, an ok ane kama okonyo ahinya. Nikech gimomiyo anyalo wacho kama, samoro kidhi mondo iyud thieth e osiptal kacha, tinyisi ni ma ok inyal timo nikech pok ichudo e pesa e tuoni. Koro ok ang'eyo ber mar NHIF ni kaachiel gi ber mar SHIF ma gidwaro ni. Koro gi an gi sani, adwaro nyiso government ni kapok gioro jok ma register jigo, gikuong gior jopuonje mabiro puonjowa e landi, giwuotho e landi ka landi, kata gibi landiwa kuma wadake Homa Bay ka. Gipuonjwa ni ang'o omiyo gidwa golowa NHIF to giketowa e SHA ma gidwaro mondo wabeden. Ka an kodi gi piny mogik kapok adhi ir ng'ama chielo motiyogo twak, kaka achiel kuom jopiny ma Homa Bay kaendi, thieth en ting' mari iwuon mondo ing'i kaka inyalo yudo weche mag thieth ka sirikal bende ng'iyo kaka ginyalo loso weche mag thieth e ute thieth mag piny owacho. Kaka in, ere pek mar mineno e ndikruok e chenro mar thieth manyien ma sirikal kelo nikech nitie kaka sirikal wacho ni onego bed ni itime e simi mar ong'we yamo ma in go kaendi kaachiel kod yore mag mbui. En pek mane mineno kaka achiel kuom jopiny mamiyo ok inyal ndikori e okumba mar thieth manyien ma sani koro sirikal dwaro mondo ji ondikre ni? Pek maneno onge mopogore gi mana gi miriambo nikech nyaka sani gini ok ang'e ni en ang'o. Ka gibiro ma gipuonja ma ang'e ni en gima chalo kama, to abiro donje mondo ang'e ni en gima en gima adieri. Gi sani to ok anyal donje nikech ok ang'eyo gima en. Okay. Erokamano Cleophas, kapok aduoki e studio we akawo pach achiel kuom jopiny kaendi. Chak ane gi nyingi tinyiswa ni bende isendikori okumba mar thieth manyien ni to pek mane mineno e wach ndikruok ma sani koro idwa ni mondo mi ji ondikre kawuok e NHIF kabiro e SHIF? Nyinga an Leonard Ojenge Ogola, ajadak ma Homa Bay County kendo aja ohala e Homa Bay ka. Adwa wacho ni pok a register e okumba mar thieth manyasani. Maduong' momiyo pok a register en ni ok a understand. Pok sirikal owuok oko motimo public participation mondo mi wang'e ni kuma walokore kwadhiye ni berne to ang'o kata richone ang'o. So wan reluctant donjo e gima ok wa understand. Yes. Erokamano ahinya. Cleophas Oluoch, mano mana paro mamoko kuom jopiny e kaunti ma Homa Bay kaendi ogolo e wi okumba manyien mar thieth machako tich ayanga e piny Kenya odiochieng' ma kawuono. Kama duong' ahinya Cleophas, winjo ka jomoloso e twak ma wan go kaendi wacho ni sirkal pok ne ochiwo puonj malong'o ne jodak ne jo ne jopiny e piny Kenya kaendi e wi ber mar okumba mar thieth manyien endi to gi okenge monego bed ni japiny kawo mar ndikruok e okumba manyien mar thieth ni ka koro gol igolo NHIF ma oganda jo Kenya osebedo ka tiyogo. Ka winjo ka wacho ni dwaro margi en mondo mi sirkal odhi nyime kod chiwo puonj ne jopiny e tung Kenya mangima mondo gibed kolony e wi okumba mar thieth manyien endi kaachiel kod ng'eyo okenge ma ginyalo luwo mondo mi gidonje okumba mar thieth manyien endi. Cleophas, ka ionge kod penjo to abiro duoki achiel kachiel e studio mondo idhi nyime kod twak okinyi ma